eka konyo joko. Omiyo jopiny owacho ni gini nyaka koro giwuogne oko. Erokamano ahinya. Natemo ng'eni chieng' tarik 7 no mano mar dwe mar 7 biro bedo karang'o. Obiro bedo chieng' tich abich nyakwara Ramogi Jwanga. Ka bende anawinjo kanyakra mnaka kweth mar Azimio bende wacho ni romo itimo kanye Kamkunji. Kanye kuma bende biro bedo kuchokoro. Wang'e na paro mar chik ma bende Ruku mano jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku dwaro mar mondo mi owachi. Ahinya paro mar chik ma kama nyakwara Ramogi Jwanga ibiro bedo kinene kata ni Bath TV ni kanyo. En wach ma bende gisani nitiere e dho jopiny. Kidienje mamoko ma bende Ruku dwaro mar mondo mi oloki. E paro mare wacho ni ng'ata ma ochan kata iwuoro e romo moko puodhi ibro tuwe e jela kuom thuolo mar higa achiel. Bende wacho ni joma dhi e ng'anyo kik rwak lewni kata ogudu machal kaka mago mag jolweny. Nitiere paro moro ma bende Ruku chwalo kanyo ni joma chano ng'anyo nyaka lerne obila kuonde ma gidhi bago e ng'anyo makamano, seche mag ng'anyo kaachiel gi yore ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo e ng'anyo. Moro kendo ma bende Ruku dwaro jogo ma dhi e ng'anyo kik ting' andiko mora mora, andiko kong'ere gi dho ngere kaka placards ndiko ni jibe ya maisha imefanya nini mago, wero wende kata wacho weche manyalo seyo jopiny e wi akwede mag dhoudi, dinde, kit chwech kanyakla kod dhok magiwacho. Beti diwach nam kotenre kod chike ma bende koro Ruku dwaro mar mondo mi otimnegi lokruok mago gin mana moko kuomgi. To kendo list no nyalo bedo mang'eny. List ni pod nitiere nyalo bedo ka neno gi e graphics. Kata mana rwako sufuria e wich. Wan kaka joma mine we feel offended. One offended. Sama koro ng'ama dichuo libaba lize okawo sufuria orwake wiye. Koro anto karo nego atimango. Anyway, anto abosiro conversation no ingawo kani jabura abed ni ane e parliament no mano gima da go ne kura yes nikech nyaka waduok order into gimiluongo ni civil disobedience kata civil gathering ma chik ma katiba wa omiyowa nyaka wa uphold responsibility madhigi right no. Aparo ni mano e kuma jabura no temo wuoye. To ng'enyne be yudo ni adiera wanto Kenya democracy to sebed expanded ndi kata kwa pimore gi Uganda ka tigi kwa timo kama kitemo kocha gin pod gin era no makuma wanto ne wase ai koro wa embrace kuma wantiere sani watingire kaka jamii mondo watima ng'owa wasud Kenya wani mbele. Kenya ni ok en mar ng'ato en marwa wate ko ber to ber ko rach to orach onge kuma ng'ato dhiye onge ringo be lakini when it comes to peaceful demonstration mano to chik oyie onge ng'amotamore kendo kata mheshimiwa no mano is not the issue. The issue is the how. Issue motemo kelo mondo mwalimu ginio debate e odcha is the how not the if. Kaka ng'anyo kakitimo. Kaka ng'anyo kaka kitimo. Kamano tadieri time mana to uphold o kelo parono to uphold the responsibility madhigi right no mondo in sama itimo ng'anyo nino kiki impact kata kiki affect life kata ngima mar ng'ato. Wasenena dear Sharon, you know this. Kata mana Nairobi ka chieng' molar ni mano is the day ma jo Azimio dhi demonstrate. Town CBD Nairobi ka chalo ghost town. Jionge jioloro dukegi and so on. To sama ng'ato loro dukano en gi jatich ma ngochul, en gi rent ma ngochul, ushuru mi wacho chabe. Berite koro yudo ka kata oken part of that ng'anyo to en affected nikech oluor onge ni ang'wech dhi bedo gike inyalo kwal and so on. Kamano. Erokamano ahinya nyakwara Ramogi Jwanga bende watimo ni ber nene nyakra